okodoge skul nyiri mar Butere Girls ka okeno kang ma okwongo ma skul nyiri mar Butere Girls ong'ado tukgi oko e piem mag drama. Bende okeno kang mokwongo ma seneta machon Cleophas Malala owit tugo ma ondiko oko ni kik tang'e e piem makamago. Higa mar 2013 tugo mar Shackles of Doom mane ondigi Cleophas Malala ne otam chopo e piem mag Nationals kendo ne orese mana gi doho. E higa ni tugo mar Echoes of War bende oyudore kama kamano ka penjo en ni to en ang'o hie manie tugo no to thor wach mare en ang'o. Ma e tut mar wach. En tugo kata drama ma osenyuolo penjo ka oganda penjore gimomiyo nyo nitiere chenro mar tamo jopuonjre mag Butere Girls dhi nyime gi tang'o tugono e rang'iny mar Kenya mangima kata Nationals. Tugono ma iyango ni ne ondiki gi seneta machon ma Kakamega Cleophas Malala kod kweth mare mar jondik tuke osekelo penjo ahinya to kaluwore gi weche manyo tuch Nakuru e kinde ikruok mar jopuonjre ma Butere Girls ne odiochieng tugo. Ma ok en okang' mokwongo ma Cleophas Malala yudore kama tek ka iwito oko tuke ma ondiko mondo kik tang'gi gi jopuonjre. E higa mar 2013 migawo mar somo ne ochungo Butere Girls ni kik nyis tugo mane otisi ni Shackles of Doom. Kata kamano doho ne oduogo miyo jopuonjre go thuolo mar dhi nyime gi tugo no. Jodito mag sirikal ne rango tugo mar Shackles of Doom kaka mano mane chwalo pogruok mag dhoudi kod akwede wi pok mar mwandu piny. Tugo no ne menyo ngima oganda moro mane iyuak ne ni omako lope mathoth kod yako mwandu jopiny. To en ang'o hie mane ni ei tugo masani mar Butere Girls, The Echoes of War. Echoes of War ma inyalo loki mayot kaka duonde mag lweny en sigana mondiki e yo manyiso fuok ma tugono wacho ni medo bedo malach e kind tieng' mar jomadongo kod tieng' mar rowere. Diko mare ywayo sigana ka wuok e piny moro ma ochuog nyinge ni Royal Velvet Emirates, kama weche kod timbe matimore nyiso piny ma ochomo kama podhoe nikech tieng' ariyo opogore paro malach. Tieng' mar jomadongo moko tie timbe kod kido machon, ka tieng' manyasani manyo riekni manyasani mag piem gi ng'we piny e yor teknolojia. Jandiko tang'o kaka pogruok okelo koda ka ng'anyo kaluwore gi okang' mar jomatindo chwako weche mag kwedo sirikal kokalo e mbui. Moko kuom thor weche manie tugo mar Echoes of War oriwo koda ka ywaruok e kind tieng' ariyo, ywaruok e kind kido gi timbe machon kod lony manyasani, ratiro, ng'uono kod weche mag manyo winjruok gi kwe. Achiel kuom weche ma iwacho gi jatugo moro e sigana no lero ni lwenygi en mano mar kedo gi telo ma odino ite ne ywak jopiny, lweny gi jonyuolgi magi wacho ni omako timbe machon kendo ok dwa winjogi, lweny gi tieng' maluongogi ni timbegi ochido, lweny gi jodolo ma otamogi timo dwachgi. Kata kamano e giko tugono tieng' ariyogo mar jomadongo gi jomatindo biro kanyakla kendo keto pogruok margi tenge bang' fwenyo ni onge tiende mar tieko piny nikech duonde mag lweny. To kodok korka chik mar sirikal e wi chenro mag tayo tuke mag jopuonjre, duol mandiko jopuonj tich e pacho kamano TSC yande osegolo chik tarik 13 dwe mar auchiel higa mar 2018 mane kumo ng'ata ng'ata ma ok en japuonj ma opuodhi puonjo, telone kata tayo jopuonjre kinde tuke makamago. TSC ne omiyo jotend skunde ting' mar neno ni chikno ok okethi. Mae keto Cleophas kamanade e wi tugo mar Butere Girls ma nyotame ni ok onyal donjo mar neno jopuonjre go.